omulo pinchalo nade ober kosoraj ing'eyo luore kaka inene nikech an adwa nyisi gik moko adek. Mokwongo kang'iyo wach mar economy sani king'iyo GDP mar economy mar Kenya GDP sani wane 116.32 billion mano ilongo ni mwandu te to king'iyo spending ratio marwa en 375.58 billion mano nyiso ni wane atamala beach mar GDP to king'iyo inflation rate wane 2.7%. Mano nyiso ni economy sani kamochope ene gimiluongo ni equilibrium. Yani koro ochopo kama en stable, ene diere. Koro gimodong masani koro wadhi go mbele. Ene koro pesa obede ofuk jopiny. Keche ing'eni koro gima ji dwaro ni pesa obede fuko. Lakini king'iyo kata mana dola sani en 129. Mano nyiso ni nwase maintain. Mano nyiso ni economy dhi maber. Lakini koro gimodong sani ni koro ji dwaro mondo ket gimoro fuko gi. Mano koro step mwadhiye. To kang'iyo weche mag democracy beber nikech ji tinde wuoyo nyalo wuoyo anything magi nyalo wacho. Lakini wach kidnapping gi mar nego jicha to macha to rach. Mano anyalo wacho ni kanyo to pok wadhiye maber kendo jatend piny nyaka koro tim efforts nyaka otem mo make sure ni police okonego bedni sani mako ji e piny masani okonego bedni ji lal, okonego bedni ji nego. Ka wang'iyo wach mar corruption pod ni malo kendo mano gima pod wanyiso nikech president owacho ni maneno ni matatu, mambo ni matatu. Koro mambo matatu